mar Taru Sports Academy. Chenro mabiro muonyo omenda maromo silings milion 55. Gedo ma kama ibiro tim e skund sekondar ma Taru e kar chungo bura ma Kinango, kendo biro nywando kuonde tugo tuke duto kaka adhula, tuke mag okapu, ng'wech, kendo ibiro bage tuke ma pacho ka kod pinje maoko tok tieke. Jatend migawo mar tuke Salim Mvurya noyango ni gedo mar Taru ni e kind kuonde tuke moyiedhi 37 ma piny owacho chano gero e gwenge duto ma pacho ka. Hapa Taru ambayo tutajenga sehemu ya wale wanaokimbia mambo ya riadha, mpira wa miguu, wale wanaocheza mpira wa voleboli, mpira wa netball. Hawa wote mpaka basketball tutawajengea hiyo sehemu. Na mradi huu ni katika miradi ambayo tutajenga Kenya nzima, na tunaanza na shule hizi za talanta 37 kwa Jamhuri ya Kenya, ambayo itagharimu serikali ya Kenya 1,700,000,000. Kwa hivyo leo tumeanzia hapa Taru, kesho tutakuwa Matuga, wiki ijayo tutakuwa Bonde la Ufa, na tutaendelea hivyo mpaka tukamilishe ile sehemu yote ambayo saa hii iko awamu ya kwanza.